GSU kata obilago mochung' ne arita e kinde ng'anyo ne onyalo chopo kuondego mapiyo ma onyalo golo ageng'a mag yo. Mana kaka inyalo neno kaendi, magi gin moko kuom gigo mane oti godo e dino apaya ka bende kae wane roundabout ma Kisumu Boys ma bende en roundabout ma yudore e chuny boma ma Kisumu machiegni kod Kisumu kar chung' geche kata bus park. Kaka ineno mano gigo mane gimondo tiyo godo ka gidino godo yo okinyi ma kawuono. Kata kamano, obila nochopo kendo nyalo keyo gigo mondo mi yore wuoth matin tin ma bende pod ochung' gi yore ohala odhi nyime ka bende wanyalo mana neno ka apikni ema gigo manyalo ringo e kaunti ni odiochieng' ma kawuono. Kaka inyalo neno kanyo wan gi kite mopogore opogore ma bende king'iyo batha kaendi kawuono wan gi gari kaendi kata nyamburko ma bende ting'o ji to ok wang'eyo ni to odhi kanye, bende oyiene jogi wuotho kaka gin ni koso jogi gin jogo moya kuma nade. Waneno ka nitiere kaendi kawuono ji nyalo wuotho kata kamano wakia ni gia kanye to gidhi kuma nade. Ka dok e ng'anyo manyoro, odiochieng' manyoro oganda ma Kisumu kaendi pod nigi achiedh nade kod dang'ne kaluwore ni kwan jogo mane ohinyore nyoro gin jogo mahewo ji 13 ka kuom jogo ma bende ne ohinyore ka okalo kuom adhonde mag magina, ji ariyo kuomgi ne osewito ngimagi ka ng'ato achiel nowito ngimane odiochieng' manyoro ka yudo thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga ka ng'at machielo bende owito ngimane okinyi ma kawuono niendi kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Mano bende gigo mabedo tucho e kaunti ma Kisumu kaendi kabe wayudo nyaka ni nitiere dukni manyoro noyudo lal mopogore opogore ka e dala mar Nyamasaria wan kod duka maduong' mong'ere kaka supermarket mar Pramuk ma bende jonjore ne onyalo monjo odiochieng' manyoro kendo yako mwandu e iye kanyo radar. Wach ma bende obila pod timo e nonro mondo mi giyang ni to jogo manotimo tim makamano gin jong'anyo koso gin jogo mane opondo ei ng'anyo kaka jonjore. Ka bende kaendi pod wachung' kaendi ng'iyo batha kacha, obila ool kar romo mondo mi ong'i ni to kopo ni nitiere kata wethe wuoth madhi nyime matin tin ka jo apiko ting'o jowuoth mopogore opogore kata geche achiel achiel kata nyamburko mwanyalo nenogi, bende gin jogo ginyalo bedo kod arita makare. Wang'iyo kacha kawuono waneno ka kaendi wan kod dukni ariyo ma bende oyaw ka gitemo uso matin tin kaluwore ni ngima tek ok ginyal loro pile pile gi ng'anyo manochik ndalo adek ni endi kaluwore ni nyaka gimany gima tin nikech kok gimenyo to samoro kaka de gidolo kumbe ka ang' ochopo odhiambo kata gipidh joutgi onge. Ineno ka oganda go oyawo dukni gi kanyo gitemo menyo matin tin, jo nyamburko be ni kacha ma bende temo kwanyo jowuoth ma bende ne odiwo onge kaka giwuothi. Jo apiko bende temo ringo koni kod kocha mondo gimanye achiel ariyo adek nikech ng'anyo ni kaka nokete ndalo adek ochungo gimoro amora ma onge gino madhi nyime. Obila bineno kanyo koikore gi chung' akicha mar neno ni to jalno manyalo kelo koko moro amora bende nitie kata nyalo ketho ohan jogo. Inyalo yudo ka bende wan kod ja ohala kacha ma bende en ja ohand aswekra mobet kanyo gi omende gi olembene otemo daso mondo mi oyudi kaka onyalo chiemo nikech samoro ndalo adek ni ka oloro obed e dhoot to onge kaka ngimane nyalo dhi nyime. Ka bende ineno kanyo wan kaendi gibet kanyo maber gitemo uso mondo mi gimenye gino matin ma bende ginyalo tiyo godo ka ang' ogik odhiambo. Jowuoth bende ni kaendi wan kaendi ineno ka gin jowuoth ma gitemo wuotho ka wan kaendi akia ni wuodhno gidhi kanye to gin jogo mane odiwo odiochieng' manyoro to gidwa ni gichop kuondegi ma gidhiye koso nang'o. Jo apiko bende ni kaendi giramo nikech kagi onge kaka ginyalo loro tich odiochieng' ma kawuono kotenore kod weche ng'anyo. Gi sani weche ng'anyo ma Kisumu pok otedore ahinya kaka pile, pok wayudo weche mopogore opogore kaka rakruok e kind obila kod jopiny kaka ne wayudo odiochieng' manyoro kuma bang'e bende mach nomuoch e kar jo ohala ma Kamas Jua Kali mane owang'o dukni ma bende oting'o gigo ma iloso godo nyamburko mopogore opogore kata kama idendo ni garage. Wan kaendi wanyonore kapod wabedo menonu machiegni kendo waket itwa kod wang'wa wane ni to odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo modiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu obro rumo nade? Oganda bro yudo hinyruok kaka odiochieng' manyoro mane wayudo kwan ji 13 ariyo kuomgi nowito ngimagi. Mwandu mopogore opogore pod dhi medo lal koso ji dhi medo turo dukni kaluwore ni ngima tek koso ang'o madhi timore e kaunti ma Kisumu kaendi. Mago gigo ma bende pod wanyonore kaendi mondo wachak luwonu machiegni wang'e ni to odiochieng' mar ariyo ng'anyo ma Kisumu dhi chalo nade, rakruok e kind obila kod jopiny dhi chalo nade, koso ang' norum e yo machalo nade. Cleophas, kata mana weche somo bende ochung'. Jopuonjre mopogore opogore Temo somo e yor mbui kata kamano gima chalo kamano kaluwore ni jonyuol ok ong'iyo godo en gino ma bende pod ok donj ahinya e wi nyithindo kaachiel kod jonyuol. E seche gokinyi ka bende nwaluorore, wayudo ni sikunde mang'eny oloro kendo kane wawuoyo gi jodak kod jonyuol manie alworano eri, ne gitemo leronwa ni ok ginyal yawo skunde kata ok ginyal yiene nyithindegi mondo odhi e skul kaluwore ni arita mar nyathi gikia ni dhi bedo kuma nade kaluwore kod bende wach mar tho diro adiya tho diro adira magina aoyaye e, e, ma obila timo ma bende mako ji kendo miyo ji hinyruok mopogore opogore. Ma, kata mana kinya ng'iyo rangaj sikund sekondar ma Kisumu Boys kacha en gino ma bende olor koro wakia ni to nyithindo manie iye kani gisomo nade kaluwore ni mae sikul ma bende yudore e chuny boma ma Kisumu ka oluwe kod Kisumu Girls. Wakia ni to nyithindo ma bende nie iye kaendi nogonygi gidhi pacho koso gin e iye kanyo weche ng'anyo gi duto rochonegi weche somo manyalo timore e iye kanyo kaka sikul ma ji dake. Ka ok kamano Cleophas, wan kaendi wamedo luwo machiegni wane ni to ng'anyo ni ji ang' ne yep ka ang' ochopo odhiambo kaka inyalo neno kanyo ni ji achiel achiel osechako timo ohala koso wachni odhi chalo nade nyaka ang' ochop odiochieng' ma kiny ma bende e giko ng'anyo kaka nolandi nobobedo ndalo adek. Cleophas kionge penjo moro amora taduoko ni mondo idhi nyime kod kelo weche mabedo tucho e thor wachwa ma kawuono ma bende wan godo e mbaka oromo. Cleophas an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Kapok aweyi kendo kidhi, nitiere gimoro achiel kende inyalo leronwa kar kae. Jogo duto ma po nono iseneno kacha e osuptal no, mano mar Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital, mong'ere kaka Russia, eh, mane kaunti ma Kisumu, kama bende jal mane owito ngimane Nyamasare odiochieng' manyoro ne oter. Nitiere jogo, gin kata kod hinyruok mana mag magina kende, mochiel kod magina, koso nitiere gik mamoko bende mantiere kanyo ma ponono oganda moko yudo hinyruok moko kantiere e, e, e kinde ma gintiere ng'anyo e kaunti ma Kisumu. Moko nyalo bedo ni ponono nigi adhonde mamoko kotenore kopogore gi mago mag magina, to maling'ling' wacho ni gia kanye, jonjore moko nitiere e ng'anyo ka, koso obila ema kelo hinyruok ma kamagi ne jopiny mamoko. Erokamano ahinya Cleophas. Jo mane mane otere kar yudo thieth maduong' Jaramogi Oginga. Matin kende maromo ji adek ema ne nigi hinyruok matin kokadho kuom kite. Kata kamano thothgi ne ni kod hinyruok mag adhonde magima bende kane watwak jogo mondo ochung' ne chiwo thieth e kar chiwo thieth no ero ma Jaramogi ne giwacho ni thoth jogo manitero kanyo gin jogo ma bende ne nigi adhonde magina ma moko nogo gi magina e dhoggi moko iyudo ka ogo magina ma nyicho oko moko iyudo ka ogo gi magina nyaka e kuonde kata kama idendo ni duong' maggi. Koro gin thothgi ne gin jogo manoya gi adhonde magina. To maling'ling' kaka isewachono, jopiny temo wacho ni odiochieng' manyoro chal ka gima obila mane oor kata jogo mane obiro kani matemo kelo arita mag kwe ok giyango gi ahinya ka gilieko ni chal ka gima gin jogo mane oyawo piny mar Uganda kata jogo ma jonjore ma okikore ei obila. Thothne giywak ni obila ema thoro bayo magina aoyaye kendo hinyo jopiny kaluwore ni chal ka gima obila bende nitiere pek moro ma gikale ka seche mogolgi kata oolgi e ndara mondo gichiw arita to chal ka gima arita bende okanegi malo kowuok kuom jotendgi kotenore kod weche mag migago kod koro miyo igi wang' piyo. Mane kaka jopiny neno. Koro gino mane gikwayo ni seche ma ool obila mondo okel arita ne jong'anyo owinjo bed ni jo sirikal neno ni to obila gi ngima gi chalo nade, arita be omigi makare, weche mag chiemo, nikech mondo mi obila orakre kod jong'anyo ma wang' ka wang' maonge yweyo, owinjo bed ni obedo kod nguvu, oyudo thuolo moyweyogo matin obila e gimoro. Kata kamano gineno ni onge gino